bunge ma Masai Mara maneno kit lee mopogore opogore. Moko kuom jotim limbe kod jotim ohala onyiso mor mamalo kaluwore kod ohala momako mach e gwengego. E kinde ma irito ne lee mar kido mar wildebeest kadok nyaka e kar rito lee ma Serengeti e piny libamba ma Tanzania ka gikalo aora Mara, oyangore ni Kenya ni e thuolo maber mar timo ohala mar limbe kod piny mangima. E kinde mar romo mokwongo mar 2026, od bura ma kaunti ma Narok nokoro medruok choko mar osuru, kata bed ni buok mane nitiere e wi muoch mar tuo mar Ebola kod ng'anyo ma thoro timore e pacho ka. And here with my family and my wife, Narisie. We came to the Mara about 2-3 days ago. I've already been here once before. My wife is part Maasai, and so just after we got married, we came the first time to experience Kenya. And this time around, we wanted to bring our family. We have 3 beautiful children that are beside me causing trouble, and we are here, wanted to show them their culture, my wife's culture, my wife's background, their family. We came to Masai Mara National Reserve, and we expect to see a lot of things, a lot of animals, all those things. We expect to have fun, interact, see all the animals. Yeah. I like this place. It's very beautiful. I see many animals, and of course the water is good. Big fire. Big fire. You cross the river. Yes.